mawuok e gwenge ma oro kwa kahinya koro dwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto yang oro kaka midhiero maduong' e pacho ka. Kotelne gi ja od bura makar chung' od bura ma North Wario adhe gi nyawadgi ma Moyale Guyo Wako. Giwacho ni oro ma osebedo kuom kinde malach omiyo nyithindo mathoth weyo skul mondo gimany ne jamni chiemo kod pi. Ginyiso luoro margi ka giwacho ni jamni mathoth osethotho ka gimoro ok otimore mapiyo mar chal ma kamano to dhano bende nyalo chako wito ngimagi. Sechego bende Ruben Kigame oyier kaka jambetre mar kelo geno mondo konye choko mwandu madhi konyo jogo mayudo chandruok kaluwore gi ore pacho ka. For the school programs, we want the government to look into the possibility of food relief into the schools with immediate effect, because this one, in the next about 30-something days, chini ya siku 40, those children will not be able to sit the examination. In as much as we will take that examination to them in helicopters and in other ways, to whom are we taking that examination if they are not able to sit? The schools are closing down, the enrollment is going down, and people are not able to even enjoy that possibility. Without an education, then the entire region is in darkness. In order to salvage this situation, we really need interventions in terms of water tracking for the communities and their livestock, supporting critical breeding stock by providing them with animal feeds. We need cash transfers, food aid, school feeding programs, supplements for the malnourished children and the elderly, so that we're able to salvage the population which is under severe situation. We are requesting our president to declare this a national disaster so that we can address it with the kind of seriousness it deserves. Kwa hivyo, ninaomba kwamba kama Wakenya kweli tuna shida nyingi za uchumi na kila mtu anaumia, lakini kuna wale ambao wanaumia kuliko wengine. Kwa hivyo naomba tuungane ili tuweze kuokoa janga hili watu wetu kutoka